Jumapil ni mar Pasaka, jodolo omedo golo ote mag hera kod achiel mar oganda kama kuom gito ywak kendo gimedo chiwo na josiasa mondo mi owe campaign ma oyu kachiel gi weyo tiyo gi weche ma ok odhi kare. Jafo mar Judith Omondi na report ne kaka kanisni nolamo kendo ote ma jodolo no chiwo. Githum Juso moro gizo pogore jo Kristo moriwore e yie mar sand tho kod chier mar Yesu Kristo dwe mar 4 higa ka higa. Dhok magiyango kaka Easter noyore ute lamo odiochieng' ma kawuono mar nyiso mor gi rapar mar chier mar Kristo bang' sand kod tho mare. Kochakore kanisa Anglikana, ote ma orieny kawuono bedo kwe, hera kod horo ke kind oganda. Ote manochwal kod Archbishop Ole Sapit kachiel kod jatatije mar kanisa no Evans Omolo. Kata obedo ni chandruok beti kaka Kristo nokale chandruok, kata obedo ni tho beti, kata obedo ni liel betoe, to wach maber ma injili mar Kristo miyo wa kawuono en ni kawan kuom Nyasaye kendo kawan kuom Kristo, to gik moko matek duto bedo mayot kendo nyalore ka Kristo obedo achiel kuom gik ma wanywako e kelo pogruogi. Jotelo mag kopere komachielo utane kod Archbishop Nairobi Philip Anyolo kachiel gi Manyeri Anthony Muheria noro ote ne jotelo mag siasa mag ywak ni ok oseketo dwaro mag jopiny mbele kata bed ni nandra yanga ni jo Kenya kalengea matek. People are living, as I've said, in aptitude poverty, in suffering, they are sick, they cannot be helped anywhere. But then we go to the politics, and you know, politics as it is in Kenya, it spends a lot of money. In the long run, we see this politics doesn't help anybody who elects them. Let us be mindful of our people. Even though our leadership may have disappointed us, even though we've seen the very lowest level in a lot of our leadership, that there is hope, that God can change, that they can be touched. The hope that we speak about when we look at corruption and it crushes us, that there is hope to overcome it. Ote makamano jiwo kod jotelo mag kanisni mamoko mabende norwako jolamo mathoth e nyasi mar chier mar Yesu Kristo. Hali mataifa zingine zote duniani, kila nchi duniani saizi kila nchi inafanya ni kuona vile wataweza kusaidia watu wao ili wasiingie katika ile high cost of living kwa sababu ya challenges za vita. Na kwa hivyo mimi ningependa kuuliza viongozi wetu wote wa opposition pamoja na wa serikali waweze kuconcentrate their efforts ili kupunguza gharama ya maisha na ili kuleta mwindo msingi mzuri ya uongozi ili Wakenya wakuwe na maisha mazuri.